timo numos podo yuago baba wan wako baba gi mor kendo wang'eyo nosetiyo maber we legacy ang'eni diere mane wachako ODM ne podi ne school lakini machunga pigno une mochamo koro una joma chamo pigno sano siko ne ODM wai marisha chama 205 na nyithindo ariyo wai marisha chama joma ne ODM ogol machunga dhoge ka ok opang maber to ji biro gore nyaka kiny nyaka piny ru. Coming to your question, pre-election en uwinjoru ni either kubedo president ka ng'ane kibedo president to agoko wakao chuny bende chodoro matin kamano gima ni winjo ka ng'ama iluongo ni the riggy wacho ni sheyas mane mobedo gino mane mheshimiwa Uhuru Muigai Kenyatta wange na siepa gi the deputy president donjo miloso the original TNA and URP ne nitie winjruok kodonjo to ayudo mag donjo ma mheshimiwa Uhuru alitimiza vizuri kage chaga dok kendo mano ne nitie so gimoro nobedo gi pre-election pact en gima ne kare en gima ber en gima miyo ji tiyo kanyakla en mana ni bedo gi pre-election pact ka ina swad no mbulugo idhi kelo nitie kaka ODM top leadership assume ni teko mane Raila ne go manomako go ji manomako especially piny luo gibe gidhi timo mano ka giting'o kad miluongo ni ODM wang'ni beto gajore oridore bwana Honorable Peter Masara wang'ni mon nyaka inyiewo wewo monwore mond liet nyaka igerne gi udi ko nyaka nyodhe wang'ni MPs mane kiseting'o otiko tikone Raila Gilange wang'ni otek tim gimiluongo ni saving kik ketie wach miwinjo ma governors gi wach nikech governors nigi pesa kendo gin gi gine ing'ama ber kendo inyalo bedo president to gipangi bende ikri nikech gima wadwaro maduong' kaka luo kaka oganda ni wan be chieng' moro nyakwaro nagi mowuok South Sudan marateng' kaka ne rateng'ni to choke ne dongo obedo chamie muma kawacho ni mimi na hapa ya kwamba so oken gik matindo kia wadwaro strengthen counties wadwaro kiango mago gina kaka kachumbari to mena goko en power kama mheshimiwa William Samoei Arap Ruto bete sani wadwaro ni kuwuok 2032 to ganda mowuok e dhodni chamo muma as the sixth president omiyo ODM opang mano UD opang mano ji opang mano mheshimiwa Walogero opang mano e kwagi to mora nchuchal ka gima wago e pira tigo pira magedi omiyo pact no kobeto bet ni jaduong' wadhi ungi lwedo to wan bende quietly moko ndek piny wadwaro ni wabende 2032 kiwuok to golie wuodwa moro kata nyarwa moro motegno kaka koro hon Peter Masara ka wabiro chako chwake koro kwasechoka to walosi koro richo ni ok wach mang'eny kibiro go wach marach to wan wakaw ni richo maka chopo 2030 koro kiromo gi ndidi nyoro gere to uromo tongolo be ingo to ka un be uchako doko gavana wanga bit mi again ke ang'ang'o to wabiro chopo kama onge ng'ama losi to ndidi nyoro nuore nikech jodala ge be ng'eny nyaka watim kwano kamano kwano makamae mheshimiwa Peter Masara kigoye irange yo machal nade kuom ranyisi in koro sani ka waloso iwuok idok Suna West idok kono jo Suna West ni sirkal mane okwagone gi kura e yiero mabiro